Erokamano nyikora moga juang tilo machielo kama bende wakelo ni wendo manigi lony bende mararieya e weche giweki mag keto rateke mag del kata fuoni mag dendi bedo motegno. En kanyo endi Wuod Luo ma bende oselimo e J Media kaendi obiro go kode mbaka kuom tijeno endi mar lwedo kama nochake kama osegikie gi lek mare kama ogombo ni bende ochopie. Abiro mana miyi kinde mondo bende iyang ne oganda Luo ni nyingi owuon to en ng'awa. Nyinga iluongo ni Awega, jagem Siaya. Jagem Siaya, mano endi jogo ikia ni kiwacho ni game cha nitie ya Lego kosa Lego ni e Siaya koso ya Lego koso mano koro mane wacho ni ja Siaya ma game. Ja Siaya ma game. Ja Siaya ma game. Ngiso ni wuok kama bende ngire mago ninde. Ngeni ngire mago kana timo nonro no ja Siaya ma game. Wachiegni kode. Chiegni kode. Yeah. Erokamano ahinya kuom timo limbe mare kata bende yie kwayo mar J Media mondo go kodi mbaka kuom kanyo endi keto roteke kata bende keto fuoni mag dendo mari bedo motegno kanyo endi. Kata jomoko luonge ni karate, donge kamano. Luonge ni karate, watu go boxing. Karate gi boxing gin gik moko ariyo mopogore koso en mana nying achiel ma jomoko tiyo go mopogore? Gipogore. Karate en mar lwedo to boxing karate en mar lwedo gi tielo, lakini boxing en mana ngumu. Karate nyalo time gi lweta gi tienda, kaeto boxing to mana mar lwedo kende. Lwedo kende. Koro tich mar karate kata iwacho ni itimo gi te koso timo achiel? Atimo gi te. Itimo gi te. Ngiso ni ng'at ma bende nigi lony e weche mag tiyo gi lwedo gi tiyo bende gi tielo. Ok ang'e ni tijni ne ni chake kanyo kata lek mari mar bedo kanyo endi ni chako e higa mane mar bedo karate kata boxing. Ni chako lek ni higa mane? Nachako kane school 2007. Higa 2007. Yeah. To itime school koso en gimi timatima oko mar school? Natime kaka ni school. Nitime ka in skundi mar primary koso secondary? Primary. Time primary. Yeah. Achako time primary. Kaedo kadhi secondary. Yeah. Nikech asemenyo tiji en tich malong'o ahinya. Ok ang'eyo ni tich mar karate ni kisome inyalo tiyo kode kanye kata boxing ni. Nitie kama inyalo ndikie kode kin kode kata ka in go boke manyiso ni somo tijni ni. Nitie kuma inyalo ndikie. Iseyudo gwel kama chal nade? Pok ayudo but nitie kuma inyalo ndikie achiel. Inyalo ndikie kuonde machalo kaka? Inyalo ndikie police. Inyalo ndikie bodyguard make security make nini MP. Jomodoro jotelo modoro jorit inyalo ndiki kanyo. Yeah. Kendo inyalo ndiki otendo madongo gi. Otende ma jotelo limo ngiso ni nyalo kelo arita kwe maber kuonde mag magawa iluongo ni magawa kuonde mitime kata bende kuonde mag tongona. Inyalo kelo arita kwe kanyo maber ya mokalo. Inyalo ndiki kata ibet ne jathum irito jathum maber. Inyalo rito jathum bende. Mano tich ma koponi imiga skills bende mag ng'iyo kata rito client mari sama in e tich. Yeah. Kamano. To kopogore gi maendi, mae tich misomo koso dibed ni nitiere moko ma bende timo kopogore gi wach mar bedo kanyo ng'ama ber e lwedo gi tielo? Nitie tich masomo. Asomo driving. Isomo driving ngiso ni idhi e school matiego jogo eki mariembo nyamburko? Adhi. And then atimo nyaka wiring mar mtoka. Wiring mar mtoka ngiso ni en part mar mechanic work. Yeah. Alafu atimo plumbing be. Plumbing itimo? Yeah. Atimo catering to ok natieko nikech pesa. Catering bende idhi gwelo bathe matin to iringi weyo nikech omenda manyalo konyi tieko ne onge. And then asomo course training mar puonjo nyithindo mpira gi referee. Inyalo kudho firimbi? Yeah. Nikora mga juang kauna nigi ng'ama nigi lony marariye pewe mopogore madirom kanyo auchiel duto te kendo bende nigi lony kanyo marariye kabisa. Achako gi kanyo endi e tiji mar bende misomo mar riembo nyamburko ni iyudo oboke ni higa mane kata bende ne somo e higa mane? Nayudo 2016 tarik 27 dwe mar abich ema nayudo license na. Pod imako nyaka sani? Tarik 27 dwe mar abich higa 2000 kod
16. Ema yudo oboke manyiso ni koro inyalo riembo nyamburko pacho ka. Isetiyo kanyo gi nyamburko machalo kaka mag minti miseriembo nyaka nido oboke manyiso ni in achiel kuom jogo eki mane galony riembo nyamburko. Asayude iluongo waga ka tich oyudre tigona sim atero ji. Igoni simu titero jomoko e wuoth koso misigo koso gika chana. Atero ga ji wuoth tatero nyaka misigo. Mano tich namba 2. Waseng'iyo tiji mar karate kama ne chake. Tiji mar kanyo iluongo ni be jomosomo luongo ni driving. Kata bende tayo kata riembo nyamburko ni chako kendo bende wacho ni isebedo kiriembo geche matero jowuoth mating'o misigo kanyo endi. Kono tije gini moro chae machal nade? Moro nitie mokawacho. Atire nyaka jogo lose weight yani. Joma nigi kanyo endi dendgi ng'eny. To gikomo ni dendgi odoko piny. Inyalo konyogi mondo bende dendgi odok piny. Koro in jawinjo bende ne kanyo endi gi bende iwacho ni moko iluonge ni poti, ok ang'e iluonge nang'o, moyondhore mos ahinya kuom dholuo endi. Bende inyalo manyo Moses Awega mondo timni kanyo endi tiegruok e duoko dendi piny. Tich mari mar goyo frimbi ni yude tiegruok koso en gima ne dhi e pap to itimo mana kanyo endi lony. Kaka ni bero jago makudho kanyo endi frimbi ne joma tugo adhula. Nogona sim, nochulna kos. Ochulni kos mar bedo referee. Kata ng'atno endi ma ng'ado bura e kind opiche mitugo. Nochulna tasomo kos no. Bang' nyaka gi certificate ni. Inyalo dhi kudho firimbi. Anyalo dhi kudho. Kind opero ni kata mana kind Gor to gi FC. Anyalo. Inyalo kudho. Kendo motelo ne mano bi temo wacho ni inyalo kanyo endi tayo kata tiego rowere mapod tinde weche mag adhula. Nyiso ni luongori ni coach gi dho jomosomo. Jagono matiego jomoko. Nyaka boxing bende. Inyalo tiego ng'ato ma kata jono bine sani endi kodhi godo e pap inyalo miya lony maber maka wuogo kada into oledi moko madirom anyalo goyo prop. Koro ng'en ka puonji an gi rules. Ok anyal puonji to ka ng'eni dwaro ang'o. Tie jok ma puonjo mondo odhi okuinji. Kipuonjri boxing ama karate in ga gi discipline. Nyaka bed gi kanyo endi luor makare. To kifuenyo ni puonjo ng'ato to dhi obedo en ng'ama koro kinya ji to yoka ka bel. Ere kaka nyalo konye ka? Mokwongo before apuonji nyaka bed kodi piny. Ang'e kaka ichalo. Kang'e ni mari en mar kwinyo ji, ok anyalo puonji skill moko manyalo hinyo ng'ato. Koro inapuonja mara malo. Koro nyiso ni ibedo kode kata bende ibedo gi gima dho kisungu luongo ni prior talk kapok odhi kanyo e weche go eki mag bende tiegruok. Ibedo kod ajong' june ego ang'o mamiyo mondo itim karate. To kiyo kan gi paro marach mar dhi monjo ng'ato to igola oko kanyo endi. Nikech mokwongo boxing, taekwondo, karate, kempo, judo, kowinji ni igoyo ng'ato, mano yot ga mondo polis omaki. Kofwenyo ni in gi lony e weche mag adhongi eki e pemi kwano go eki, te goyo ng'ato kitiyo gi techniques go eki, tinyalo dhi mapiyo. Kabisa. Nikech itiyo kanyo gi bende ojusi kata lony ma malo kuom goyo ng'ato. Ikora moga juang' ne ogada gik magombo somo lwedo mar ngum kata bende ngum mar lwedo gi tielo. Kik ibede gi paro marach, mano ok bi yieni kendo bende chik mag pacho kae otamore. Biro ndhi mar wakiyo dang'ech, biro chamo oganda kono sipwap. Adhi mbele gi penji kuom tiji mar catering kata bedo gi lony e tedo. Ni time tigi kode okang' mane? Natime. Koro pesa notama. Ng'eni adwa nachul lot, adwa natim gigo. Ichako tino kaka dak kendi ni wuon. Koro naneno atimo course no short nikech naonge gi pesa. Koro ji ochako luonga nikech nan gi passion mar timo gino. Koro ka dhi to gipuonja. Kidhi to koro itime gimiluongo ni practical. Itime achiel kachiel ti bende bedo gi lony. Erokamano ahinya kora kinyalo neno ewi mesa na kaendi apango midila mopogore koda kamago eki manyiso lony ewi jago ni bende oseyudo kaendi midila mopogore koda kamoko bende ageno ne gin dhahabu. Ibiro mana lero na tiende gi achiel kachiel kuma nigolo gie gi gima nomigi nikech ana ka ng'eny ka matambre ga mbo chako koni endi aneno ma endi nyekora moga juang' ma endi en midila no endi ma bende ondiki ka endi gi achiel kuom
bengi ma pacho kaendi kinyalo neno maendi ondike koda ka iluongo ni Standard Chartered kendo bende ondikie ka Nairobi Marathon. Ok ang'eyo ni 21 km finisher. Ma ng'iso ang'o? Ma chalo gima nomiye e yor kawo lony kata kawo loch e ng'wech. Jang'wech? Jang'wech ringo be ringo ga. Mano nomiwa kaso tieko ng'wech. Kitieko ng'wech? Yeah. Mano ndamo madirom kanyo 21. Kendo kanyo na igi dhano ahinya. Ne gin joma pacho ka koso moko noa e pinje maoko? Moko na e pinje maoko. Yeah. To mondo mi midila ni endi nyiso ni nitie namba mani bete. Koro mae nomiya nikech nokachulo pesa. Nan gi nini. Nabet namba 100 nikech nwanji over 1 million. Over 1 million. Tinwang'ori e thuolo mar namba 100. Erokamano ahinya. Kasto mi kaendi midila mang'iso ni nitieko ng'wech ondamo no madirom 21 duto. Kendo bende aparo ni joma nochung' ne nyasi ni endi ne en achiel kuom bengi ma pacho kae iluongo ni Standard Chartered e kanyo endi. Mano midila mokwongo nyikwa Ramogi Ajwang'. Midila gi ng'eny ma ka nokonwa tieki to bende ibiro miyo jago ni luoro kuom tije motimo. Aneno kae ni midila mar ariyo mamake lweta bende podo miwa kaendi gi Standard Chartered. Ondike ka ni Standard Chartered Nairobi Marathon 2019 run for a reason. Omi nikech ringo kendo bende ni en kanyo ndamo madirom 21. Ma endi bende mar ng'wech koso mar ang'owa? Mano mar ng'wech. Ma endi pod mana mar ng'wech. Kendo bende ogor kanyo iluongo ni gedono maduong' ahinya kata mabor ahinya pacho kaendi KICC mabor Nairobi. Erokamano ahinya kanyo endi. Mano midila mar ariyo nyikwa Ramogi Ajwang' kanyo endi. Midila machielo be bana pod bengi no endi matayo kata makano omenda pacho kaendi iluongo ni Standard Chartered kanyo. En mar kanyo endi 2018. Ndara ma 2018. Inyalo mana ng'isa ni to maendi nitieke e namba di nikech en ng'wech no endi mar ondamo 42. Mano no teme mana pimo. Ok nang'iyo natieko namba di. Teme mana pimo. Mano natieke 3 hours. 3 hours? Yeah. Ano konteke kan namba par? 42 km. 42 km kata namba par ni ka 15 year. Ngiso ni ng'wech no oseringe kuom higni 15. Yeah. Erokamano ahinya kanyo endi ng'wech osemiya midila koro maendi mar adek kanyo nyikwa Ramogi. Midila pod ng'eny kaendi amako midila mar 4 ma bende aneno ka pod ondike ni Nairobi City Marathon Half Marathon. Maendi nochwadi midila no koda ka 2022 iluongo ni Nairobi City Marathon. Maendi bende olomi nikech ng'wech koso dobed ang'owa? Nikech ng'wech mano bende nomiya nikech ng'wech. Mano mi nikech ng'wech. Erokamano ahinya kanyo endi. Ngiso ni maendi en ng'wech manotimore higa mokalo. Higa mokalo. Ngiso ni pod ibere ng'wech mokalo. Pod abere ng'wech. Kata moro wuok sani nyalo ringo matek matamre gi nono. Kowuok nyaka dhiga. Nyaka dhiyo. To bende ng'wech osedere pinje maoko? Ng'wech osekonya. Asodhi nyaka Tanzania gi ng'wech. Ng'wech osedere piny mar Tanzania, piny alba mar Tanzania. Nikech wach mar ng'wech. Mar ng'wech. Koro Ramogi Ajwang' kiringo to pod ikane ot. Kik ibed juogo pidi to go kiringe yore midila. Amako midila kaendi mar 5 nyikwa Ramogi Ajwang'. Maendi aneno ka bende king'iye malong'o aneno ka jigore kaendi e midila ni endi. Ng'iso ni en mano endi mar ngum koro. Kendo bende ondike kaendi ni sponsored by Joel Mang'ama nochiwe. To maendi en mar ngum Mano mar ngum. Mano koro mwalose cha. Mano midila mar 5 kaendi nyikwa Ramogi Ajwang' mar adhong' koro nyaka imiye luor nikech midila mane go kaendi tamre gi nono Moses Wuod Siaya game thurgi mosedhi yweyo George Magoha. Midila mako kaendi midila mar 7. Midila mar 6 kanyo endi wacho ni reason for this and run for a reason. Mano ng'iso ni weche mag ng'wech ma be nochiw gi Standard Chartered kacha chande ondamo no madirom 42. Ng'iso ni ne ringo machielo kendo. En ringo machielo. To chako chwadi midila. Ochako chwada moro. Aneno ka midila ng'eny kama tamre gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Ma midila mang'iso kanyo endi loch ondamo 42 duto te mane ochamo bure e Nairobi kaendi. Aneno kanyo midila machielo man koda kaendi. Midila gi pod ng'eny kama tamre gi nono. Machielo en machielo mar kilomita kata bende ondamo 10 kilometers 10.
Maendi be ne wuok kany jalony mochako chwadi midila niendi. Ma midila kaendi mar boro nyikwara Mogajwang kaendi. Kendo midila machielo aneno kanyo midila pod mana mar ng'wech. Noringo skund mbalariany ma Nairobi. Iluongo ni UN kata bende kanyo endi weche go mag ng'wech. Kendo bende nochiwe mani nomiyi dichiel mane itimo ng'weyi mogik 2022. Nomiwa kendo wachako dok ng'wech moro. Moro kamoro e ng'wech mare. Erokamano ahinya kanyo. Maendi en midila kanyi kora Mogajwang. Kawuono mulo midila go eki mag jong'wech kaachiel bende gi mano endi mar adhong'. Kama kelo ni kawuono iluongo ni Moses Wuod Siaya. Jago man gi lony ewi tuke mopogore opogore koting'o koda kamago eki mag tedo, catering, kaachiel bende gi riembo nyamburko driving. Aneno kanyo endi maendi midila mar iluongo ni FLHM 10 km finish beyond zero. Maendi nomiyi kanyi? Mano nomiwa diere mano Chiowuru oketo ng'wejno. Chiowuru owuon oketo and then anyalo paro mane bende iluongo ni Margaret Kenyatta. Nidhi e ng'wejni? Nadhi e ng'wejno. First half marathon. Nitieko namba maber ahinya. Tieko namba maber. Kaeto bende ochwadi e midila. Erokamano ne Wuod Luo. Aneno kanyo mar midila mar 9 kanyo endi. Midila mar 10 kaendi aneno ka midila pod ng'eny ka matamre gi nono. Midila mar 10 kaendi be pod en ng'wejno endi manokel gi Margaret Kenyatta. Mano nokokel, koro mano nokel gi ji and then kore kokelo mare no. Mano biro motelo ne ma? Notigi nyinge koro. Aneno kanyo endi bende ma midila ma ogik mar ng'wech mar ondamo 121 kanyo. Kendo bende midila machielo kaendi nyikwara Mogi en midila ma bende chal gi mwaketo kanyo iluongo ni Beyond Zero FLHM kata bende First Ladies Half Marathon. First Ladies Mama Margaret Kenyatta higa mokalo e ng'weno endi mano oketo ne rowere ma achiel kuom rowere go eki mano yudo thuolo mar dhi e piem makamano. Kendo nowuok e midila makoro nyiewo tang'oni e wang' jowi mari miero. Kuom midila gi duto miseyudo, ere mano miyi mor mokalo? Mano miya mor mokalo. Ne en 42 km. Ondamo 42. Ng'eny ji mang'eny ok tiek ga. Natieko. Nitieko. To nawinjo maber. Ok oyot. En tich. Kendo dwaro kanyo sinani. Odwa ni itimne training matek. Imondo gokinyi ringo mondo ibed gi tekono mar dhi tiko ng'wech mar ondamo 42. Erokamano ahinya. Aneno ka bende oboke mogik kaendi no oboke no endi mar kanyo riembo nyamburko. Ne oganda go eki ma bende dibed kanyo ni nigi tich mar riembo nyamburko to gimanyo ng'ama ne riembo nyamburko. Wamenyo kaendi Wuod Luo ma bende nego oboke mare mayango kendo bende en gi lony mararieya riembo geche go eki matindo madongo nyaka manie diere donge. Gin kate classes ganeno kanyo endi kendo bande kwayi gi muolo kadibed gi tich makamaendi tinyalo chwalo ne bende Moses Awega e kanyo. Maendi oboke mochopo go e nyim kaendi e J mondo bende ong'is jopiny ni ok oriemba to en go oboke mang'iso tich makamano. Kawatieko Moses. Igombo ni ang'o mitimo e ngimani moloyo tijegi duto mitimo? Ang'o mihero kuom tijegi misekonona gi eki? Ahero driving, ahero boxing, ahero puonjo nyithindo be mpira, ahero golo ji e kuo. Seche ma training kata boxing amang'o ok dhi paro ni dhi kwelo. Koro seche ma onge tich abet gi ji tapuonjo gi. Ng'eni kia puonjo ng'ato odhi ya kool koro kodhi paro maricho. Onyalo wa kuno kool to lokore to chako manyo gimochamo to ninda. Koro gino nomora, koro ahero mana konyo ji. Nikech an jonyuolna notho. Ionge jonyuol, ionge gi baba, ionge gi mama. To wetegi kata nyimine gi moko nitie? Gintie. Lakini ahero ga chungi adiera na ok ahero luwo ng'ato ni mondo okonya mang'o. Ahero tiyo tijena. In itiyo kendi iwuon. Maendi en sigana madiera kendo bende wamenyo tich kanyo endi kata wamenyo ngima Moses Awega ma bende yango ne Joy Media noonge gi min gi kata gi wuon gi to en gi lony e pe mopogore opogore. Kadi bed gi nyamburko miriembo inyalo manyo Moses. Kadi bed gi kamitede inyalo manyo Moses. Kadi bed ni ro security kata biro ng'ama mi kanyo ni gado motegno inyalo manyo Moses.
kadi bede kanyo endi ni dwani mondo duok kanyo endi pek mar dendi piny mondo reduce body size mari inyalo manye kitane gi training manyalo konyi kanyo duoko dendi piny. Moses, nitiere rowere moko magombo ni mondo odonji e tije machalo kaka karate gi kata gibede gi lony matin, inyalo jiwo gi nang'o? Ere ote minyalo chiwo ne jogi eki ma joma gombo donjo e tich mar kanyo endi baya dhok? Anyalo jiwo gi kamae, onge ga gima biro mayot, nyaka iket chunyi nikech an ok anyal ng'isi ni bi afusi gima onego itim, kigolri bori aboya dichiel ni dwaro gino, gidhi ng'eyo. Sami wuok oko ni dwa ng'eyo chande tibro ng'eyo kamano. Alafu gimoro kendo madwa ng'iso ji, gino ok wapuonjre ni mar goyo ji, gino wapuonjre mar game to wapuonjre mar self defense. Ok wapuonjre ni mondo wago ji, to wapuonjre ni en achiel kuom tuke. En achiel kuom tuke. Kaeto bende wapuonjre mondo ka ng'ato dimonji ting'e kaka ikonyori. Alafu kendo ok wapuonj mana chuo kende, wapuonjo nyaka nyiri. Nikech nayudo mama moro through TikTok, napuonje ga noya Amerika, koro napuonje through WhatsApp, no lose weight. Ipuonje kokalo e mbui koro? Koro chieng' manobiro Kenya nogona simu, to nena, nodwa nena. Chieng' no nokelo na gloves. Gloves ma koirwako e lwedo ka ji nie training gi. Kuom mich maber kata orwako ni erokamano kuom tich maber misebedo kitimo. Kamano endi. Wach mogik ma bende digoerego wegodo jogo eki ma seche moko gombo timo tich mitimo. Gang'o nyalo ng'iso gi mogik? Anyalo ng'iso ji mogik, onge gima biro mayot. Nyaka struggle kore kiyud gimoro e yo mayot. Gimoro amora nyaka ichandri. Ok nonyuoli ni idhi bet mdos. Kata jok man gi jomeyogo othagre. Kata joma nigogo nitie kama gikale ma gichandore. Kiwinjo story gi. Kaka an gima medo wacho, gimoro amora ni sani. Gimoro amora nigi sani. Seche moko awuok anyiewo chiemo, adhi miyo ji e street. Akonyo gi, awinjo story gi, ka story gi chal gi mara, koro ng'e ni jiwaga nyaka tim tijano gi teko gi chunyi. Awacho ni kara shida na tin. Mari tin, nitie ng'ama kale matek molo mari no. Kamano endi nyikora moga jwang', mano endi en Wuod luongo bende olimo e J Media, iluongo ni Masesa, kanyo endi Wuod Siaya Game. Bende nigi lony pe mopogore opogore kanyo endi kaka oselero ni kadi bed gachiel kuom molerogo eki nyalo manye kendo bende tudre kode e lai mag tudruok. Kata kaka nyalo yudi kacha chande e yore go eki mag tudruok, TikTok, Facebook, kain gi YouTube, yudi nang'o? E TikTok yuda ni Moses Awega, idhi yuda kanyo. YouTube idhi yuda ni Moses Awega. Idhi yuda e Facebook Moses Awega, Instagram Moses Awega. Mane nyinga mantie ID, te mantie gimoro amora. Kaka entie no endi Moses Awega. Kaka entie no endi ng'ama dwa manyi, ng'ama mondo itimne training, ng'ama mondo bende ikonye kanyo endi, en Moses Awega. En Moses Awega. Erokamano. Kidwaro nakonyi e yo training ama yo paro gik mabeyo, adhi konyi. Koro gima nyalo ng'iso kidwa manya namba na mar simu. Namba ni mar simu no endi nyalo wenegi kaendi. 07 07 011 11 65 65 514 514. Mano ni namba mar Moses Awega, go kanyo mondo yude kuom tiegruok mopogore opogore koting'o koda kamago eki mag gweyo koro yamo kokalo kuom dhong gi tielo e yono endi mabende dendo ni kanyo endi karate kacha bende gi boxing. En gi lony brari nyikora mogi kendo magi duto te gin kanyo endi midila mage ne kaka roro kaendi magi gin midila mag Moses duto te mabende wasekawo kendo wamenyo ni tije no endi mosebedo kotimo kanyo endi. Par ni ma Wuod luo ma seche moko koso tich nikech pok imiye thuolo mari mar riembo nyamburko, nikech pok imiye thuolo mari kanyo endi mar bedo kanyo security personnel mari. Magi gin midila go eki ma bende oseyudo kuom ng'wech mare. Magi gin midila go eki ma oseyudo kanyo endi kuom tich matek nyikora moga jwang'. Many Moses mondo bende ichwal ne kony mari kaka nyalore. Ka kamano endi to mane tai en Ajwang' Junior. Warome kilo machielo chenro mano endi mar menyo kata goyo mbaka kanyo endi goganda luo. Ka kamano to warom kendo juma biro. Kapok itim subscription
Tim kamano mondo ing'e mang'eny matimore kod Ajwang' Junior.